Machiegni ahinya okinyi ma kawuono odiechieng' maber, chieng' wuok tich tarik 25 mabende en wuok tich mano mogik e dweni mar abiriyo 2022. Arwakini machiegni ahinya e nonro mar oboke okinyi masani nyinga Jesse Omondi. An kae kod oboke kendo thuon wach mabende koro mi kae e obokeno kachako gi mar The Standard en ni Ruto tells of Uhuru Kinoti over probe on Venezuela. Yani ni koro jalup ker Dr. William Ruto bende koro wuok mager ahinya to kod ogai mar okwach kich mano George Kinoti mabende e wach mar nono jopiny Venezuela manicha koro donje pacho ka nitudo kod donjo gik moko bende koro koluwore yono makare ahinya. Ma bende koro ipenjo ka ni koro ng'ama wacho adier. Iwacho ni DCI wacho ni koro ji adek go nodonje pacho kae mondo mi koro gi paro marach ahinya. Kata kamano jalno mabende ne gibiro ire jalno mabende koro ne gibiro Negiwacho, but their host say they are supposed to train IBC staff on support solution with Ruto telling police to keep off election. Niwacho kanyo IBC wacho ni ginyamo bende koro ne tiego jokanyo mag IEBC. Koro ipenjo to ng'ama wacho adier. Machielo bende wadhi ng'iyo kanyo Raila walks out on media debate. Debate ma kiny bedo kiny Raila Amolo Odinga wach ni ok odhi bedo kanyo to kod William Ruto. Beauty products made from snake venom kaka bende sum mar thuol. Ang'o gino ma bende koro loso. Kao ni thuol en gima rach ahinya to bende nitiere kaka ber mare bende nitiere kendo idhi ng'eyo mathoth ahinya ni kar in bende nitie kaka onyalo konyi. Ite mano mar ariyo bong'iyo kanyo when it was a crime to keep kerosene in your house. Nitie ndalo ma bende koro ma bedo gi mafuta ne en gino bende koro ne tek ahinya kendo bedo godo e ot. Snake venom touted as best bet for painkillers beauty products. Iwacho kanyo ni sum mar thuol koro en gima bende koro nyaka gie sani nyalo kelo ber ne gik mopogore opogore. Mano kaluwore kanyo kod ndiko mondika en ni koro kaka itiyo kod sum mar thuol kata mag thuonde en kanyo ni en gima iloso godo yath maka thuol machielo kai to sum mar thuolno ema bende timo ang'o iluongo ni antivenoms. Sum mar thuolno ema bende chako iketo mondo mi ochak ohosi kata bende koro ochangi. Painkillers ka wi bari ang'o samoro dendi rami to yedhe mag painkillers go bende koro sum mar thuol inyalo loso godo. Skin products modhi ma bende ji wiro e dendegi mondo bed mayom, giwiro kamoro amora yani mondo bed mayom, mago ma bende wiro e del mag pien kata sabun mano mar loso pien del mago bende loso kanyo kata sum mar thuol nyalo loso yo makare. Machielo en burn relief. Ka samoro bende koro dendi wang' moko bende nitiere kanyo ma bende koro en gima inyalo wit to kendo konyo. High blood pressure drugs okonyo e tuoche go mago mag high blood pressure inyalo los kod yath. Anti blood clot medicine ka remi poto to koro sum mar thuol no mano e yadhe. Oils for gout, arthritis, yedhe go mag tuoche mag nyamuoda, mo ma bende koro iwiro mondo koro choke obed e yo makare. Treating muscle joint strains. Ka winjo ka dendi ojonyo ahinya nitiere yath ma bende koro sum mar thuol ma bende nyalo. So wacho kanyo ni e piny mangima ji iwacho ni thuonde milion 5.4 ema kecho kendo koro okelo thoe mag ji 125 e piny mangima ka 20 wuok e pinje mag Afrika. Kenya to bende ji 1,000 wach ni tho higa ka higa nikech mar thuol. 6 million Kenyans cannot access eye treatment. Mano be weche mag thieth po nitiere kanyo gimomiyo ok ginyal yudo thieth mar wang'. Sonko is still in the Mombasa governor race. Kalonzo kane nitie gweng' ma Kodho Adham Chumbi wacho ni koro pod en gi geno ok obi yweyo nyako nene koro governor Sonko bende nitiere e debe kendo udong' mana ndalo matin kende kendo koro dong' mana jumbe 2 kende ndalo 15. Two election officials linked to Venezuelans as the center of DCI investigation. Wacho kanyo nitiere apisas 2 mago mag IEBC ma bende koro itudo to kod biro mag jopiny Venezuela manicha koro maki airport kata JKIA kata bedo kamano en gima nyaka gie sani koro DCI nosegolo report margi kendo koro en gima giwacho ni jogo onge tudruok onge moro mano be ni koro ne gitudo gi IEBC ere kaka ne gibiro gi stickers go mag IEBC mag yiero to bende giting'o mane bag gi giwegi kendo obila ne ok onyisi gimoro amora ni onego bed ni koro apisa jogo moko biro kowuok e pinje moko makelo gigego mago mag yiero. Magi gik ma bende koro kelo penj mathoth ahinya kendo koro wacho ni chal ni nitiere paro moro marach kotenore kod jogo ma bende koro biro. Mano nomiyo koro kelo bende medo Ruto ma en jalup ker bende kan loso ker Richo nyoro kono
kono Kinoti mondo koro were gi weche mago mag yiero ichwang' neno kanyo ne Ruto e seche ma bende koro wacho ni Kinoti owere kod wechego mago mag yiero. Penjo ma bende koro nitiere ni samoro entiere gi mong'eyo e wach ma kamano. Ruto criticized Kinoti probe on foreigners, mane wacho bende koro amiyi kanyono kaka ne okwero Kinoti owere to kod wach mar nono Kinoti. Machielo bende ni koro Raila to skip a presidential debate set for tomorrow. Moluor Raila Amolo Odinga ok dhi e yuoro. Wacho ni he will attend the debate only if our competitors agree that corruption, integrity and ethics are the core part of discussion and not any other issue. Mano manicha bende Junet Mohamed nosewacho kinde mokadho ni kotenegi weche mag mibadhi, bidhruok kaachiel to kod weche mamoko ma bende nyidhi twag iye kanyo gik ma bende gidhi twake to mano obrodhi koro ka kinde kawuono kendo nyoro nyaka gi sani modhi yamo koro pod ok chung' ka tiende ni ok dhi kendo en ne odhi Jericho Social Hall ema bende koro dhi twake to kod jopiny. Waurita ne seche mabiro gi bende lokruok nyalo dhi bedo. Wajakoya to boycott debate if wish not met. Wajakoya bende nowacho ni nyaka bed gi Raila Amolo Odinga gi Ruto gi ji te ma kaka gin ji ang'wen nono to ok bi dhi e debate no. Koro mago e achiedh nade mamako debate ma kiny, debate mogik. Ngilu's endorsement of Musilanga's leaders. David Musila Ngilu nicha koro sidho David Musila ochung' kanyo kod duond bura mar Jubilee ka wang'o e joka telo mago mag Azimio gwengego. Mano bang' ka koro moluor Raila Amolo Odinga yande koro ne osidho Julius Malombe mar Wiper ma mondo koro nochung' e komno kana wacho ni Ngilu okawo mondo dhi godo malo. Koro Ngilu koro Korento nowacho ni Malombe ni Musila ema bende koro neno ka dhi kawo komno ma Kitui. Blow to IBC budget has 2.6 billion spent on legal fees. Weche mago mag doho buche mopogore opogore sebedo ka gitiyo kod kuom higni 4 mago mokadho pesa mosedhi kamano. Party manifestos debate our only route to ending ethnic politics. Weche mago mag debate mogik ma bende lose kae gik ma bende bro ng'e to kod weche madwaro. Ruto Raila focus on counties that could decide who succeed Uhuru. Tiere counties mago ma bende koro mag central kaachiel kod eastern mago Ukambani kocha cha iwacho ni koro jotelogo nitiere kanyo. Gideon shun divisive politics, be ready to accept election result. Mano Gideon Moi, senator ma Baringo, wacho ni mondo koro ji owere gi akweda e campaign mag. Parents should enroll their children in day school. CS Magoha mano jatend migawo mochung' ne weche mag somo ma bende koro wacho ni odwa ni mondo koro jonyuol mag jo grade 6 ma bende dhi timo CBC mano giko higani mondo dhi oter nyithindegi go e day school. Chien ka ibro neno weche mago mag tuke. Emmanuel Emmanuel Korel kaka ne mor ahinya bang' kano okelo gold mar 2 ne piny mar Kenya. Boke mar Daily Nation bende mapiyo piyo kalore e kinde Inside Ruto Raila Business Empire ibro neno kanyo mwandu ma Ruto nigo kaachiel kod mago ma itudo to kod moluor Raila Amolo Odinga nitiere kanyo. Wan ka Spectra International, East Africa Spectra, B Energy Limited mago mag Raila. Ruto wan gi Martini Limited, Western Hotel kod Amaco Insurance. Mana mamoko mago bende koro wache kanyo. The son of a former vice president inclined towards the energy sector and agrochemicals. Mano Raila Amolo Odinga seche ma Ruto to he made his name in YK 92 billions from real estate, farming and insurance. Ite ma iye kanyo bong'iyo weche kanyo Moi and Uhuru strategy that made Kenyatta kaka bende koro Moi mosenindo Moi ne osidho Kenyatta ma bende koro ne oidho kamano mos mochopo obedo kendo bro ng'iyo kanyo wechego mag Western Hotel, mwandu mag Ruto mag Raila bende bro neno kanyo ite mar 6 kama Ruto nitiere ite mar 4 to kod 5 bo somo gimoro amora mantiere kanyo. Decided Ruto officers Kinoti Chebukati a row over Venezuelans. Iwacho kanyo ni koro kwach kich no monjo apisno ma bende Ruto ne tiyo godo chon Transnational Plaza Nairobi kendo koro ne giyudo gik moko kanyo gidhi nono ahinya be kantie gi tudruok moro amora kendo iwacho ni koro nitiere maling'o ma bende kowacho ni Ruto ng'ato nowacho ni nitie Ruto osebedo ka dhi kanyo chiegni dichiel dwe to dhi mana gotieno. Ibro somo kanyo ofisno ma ok ging'e ni koro ang'o ma bende timore. Heaven on earth, Italians love affair with Malindi. Wechego ma bende nitie. Weche mag siasa, take Ruto's money but vote for me, Raila says. Owacho kanyo ni kawa pesa ma Ruto kelo no to lakini kura to imiya awuon Raila Amolo Odinga. Do not interfere with August poll, Ruto tells Uhuru. Kanyo bende ka odwa ni mondo koro weche mag yiero Ker Kenyatta donjre. Governor Kananu sack finance minister in supremacy battle at City Hall. Mano governor ma Nairobi
oyiero riembo jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda. Keroche sus KRA chief over contempt of court. Mano kambi mar kuong' mar Keroche mayudore Naivasha bende koro donjone ja KRA kanyo contempt of court bende odagi luwore kod chik ma bende koro nonyise mondo mi koro gikel fuong'ruok ne Keroche. Bosomo kae weche mag somo kendo ahinya weche mag somo ni e tok obokeni kama iwacho ni ministry to clear the air on junior high placement. Iwacho ni kanyo jatend migawo mochung' ne weche mag somo Magoha Juma ni koro dhi keto kanyo lai makare ahinya mag neno ni koro jopuonjre mago mantiere madhi donjo e junior secondary kokadho kendo timo CBC to koro gidhi timo nade, ere kaka bende gibro neno ni mondo giyier skunde ma gidhiye kata bedo ni wacho ni mondo koro tergi skundego mag day school. Ite mare ka ibo neno kanyo ng'wech ma bende koro dhi e piny mar Amerika, Oregon kuchocho, kuma bende koro nyaka gi sani Kenya pod ochung' e thuolo mar adek. Kenya ni e namba adek kanyo kod midila maromo 8. Mbele ne kanyo namba 1 nitiere piny Amerika midila 28 e seche ma bende Ethiopia ne gi midila 10. Mago 28 Amerika maning'eno oriwo tuke mang'eny mopogore chikruok e lowo, to Kenya keto geno gi ahinya mana kuom ng'wech kaachiel to kod mana ng'wech to kod bayo tong' kod mamoko. Mano bende nyaparo ni Commonwealth bende koro dhi chakore jumani kendo jotugo nosedhi e gwengego e seche ma Oregon bende dhi ka koro rumo. PS Bomet Crown Champs as Fortune Sacco promoted, iwacho kanyo ni AFC iluongo ni Administration Police Service Bomet ema bende koro ne otugo nyoro kendo koro oyange gi kaka joloch kanyo. Neno ka koro Football Kenya Federation FKF bende koro ne oyango gi kanyo kowuok e National Super League ema bende koro ne gikawo league ma kamano. Mago weche mabende koro nitie kaka achiel kod weche mago mag tuke kendo ibiro somo weche mathoth kaka senyisi kae moting'o nyaka debate ni tang'o ma bende koro dhi timore. Kinoti takes the war to Chebukati, en ywaruok ma koni gi koni. Chopo e giko mar nonro mar oboke ma bende nitiere godo kendo ibiro somo mathoth ahinya kinyalo yudo oboke mari. Nyinga Jesse Omondi.